Timar Osawa FC ya joloch tuke adhula mag Ongati Tournament mano obagi skul primar makandiege kar chung'od bura ma Karachuonyo. Osawa FC nolo tim mar Bala FC gonde kokalo e opich achoma tok tugo norumo amodhi dakika mar 90. Tukegi mane obagi kuom ndalo ariyo bende noting'o tuke mag netball kaachiel gi volleyball. E kinde ni maskunde olor, tuke ma opogore ibagi koro gwenge kaka yo mar miyo rawere thuolo mar nyiso mich margi kaachiel gi keto gi mabor gi timbe mag njore. Jata tukegi Kennedy Ongati kwa jogo mantie kod nyalo mondo bag tuke mag kelo rawere kanyakla ka kinde ni bende ne gitiyo godo mandiko rawere opande chenro mano tagiten migawo mar arita komakre gi riwruok mar Kenya Transition Youth Initiative. Ka wawegi ma ok wakawo gi waketo gi machiegni to pachgi nyalo ringo koni gibiro jonjore kendo gin ema gibiro jo maundu maketho gweng'. Kwa keto gi kama koro waketo gi ne odiechieng' ma kawuono nyiso ni the 2 days ma wan go kagi pachgi ni mana ka gimoro amora ma ginyalo paro gimoro amora ma ginyalo timo gin en kandiege ka. Nyithindo tugo maber, gik moko dhi kare, koro mi wamor nikech chutho kwa kawo nyithindo waketo pamoja eka gik moko nyalo timore maber. Koro waduoko erokamano kik otimre ka kende kaka Kennedy Ongati organized gik motimore ka maber. Waduoko ne gi erokamano mondo gik moko med dhi maber. Ero ka ng'ato ber e weche mag tuke to bende kata weche mag tuke be sani ji yudo go ngima kendo gidag e piny. Machielo gi omiyo naketo gini nakete ni mondo nikech December holiday en holiday mabor. Nakete ni mondo jowa matindo nyalo yudo kama gibede achiel mondo ging'ere kaka joma tindo kaka wadwa ka wan gi locations 3 mondo jaka nyipiro ng'e ni ma jaka wadhgone ma jaka oyugi kaka joma tindo mondo kaka joma dongo wuonewa gi kwere wachon nong'ere. Tuke mag pinje Afrika AFCON higa 2025 chakore ayanga midhiamo ma kawuono ka jobag tuke gi Morocco